Ilero kanyo makare yie mar mondo mi arwak nyaro ma bende ichiwo ranyisi makare kanyo mar mondo mi en ongiswa neni korka kore bende sirikal mar loch gwenge ahinya nyato e Homa Bay kama iwuoke in kaka Cynthia bende osekonyo e bero ngimani in kaka rawera. An contribution mara adhi wacho ni devolution nigi berne mosekelo to bende nigi rachne. To kwang'iyo percentage mar disadvantages ng'eny moloyo ber mosekelo. To disadvantages mantiere gi okel kod jotelo mo stand for devolution e counties wagi. Ma jotelo mo stand for devolution wang'eyo ni gin ng'awa? Governors. Koro governors nitiere kaka gisetiyo ma giketo percentage mar devolution obedo piny. Momiyo sani koro jopiny nitiere mayuak ne wach devolution to nitiere gik mabeyo ma bende devolution osetimore nade osekelo. Koro kachako gi gik mabeyo ma devolution osekelo. An kaka nyar Homa Bay anyalo wacho ni sani I can access government opportunities or government services. I can access them at Arujo. Anyalo dhi Arujo kata to gik ma chon ka before devolution wanyalo yudo Nairobi tinde wayudo mayot Arujo kanye office. And then I can also talk about job opportunities. Kwang'iyo telo mar devolution osekelo gimiluongo ni stadium. Example Raila Amolo Odinga Stadium ma create job opportunities of about 40,000 beneficiaries of the stadium. And then tire project morobe Homa Bay milongo ni Kisipi project mose hire 600 youths. They are doing things to do with the cleaning the town and blocking drainage. Kasto gi install bende solar lights Homa Bay County. Kasto Homa Bay County bende devolution nokelo gimiluongo ni ECD. ECD dong tire jopuonje mose ndiki under that. Kane governor last time no appear before the Senate nuwinjo kaka no wacho ni jopuonje ECD chulo maber. And then nitire gimiluongo kendo ni tendering fenced for youth. Nitire tenders moko mabe jo youth wa ma Homa Bay osetimore nade oseyudo. Kasto wan gi bursaries. Bursaries bende county osetemo miyo jo youth but nitire disadvantages. Disadvantages kaka mage. Kaka kwang'iyo tije mimiyo jo youth. Tije gi they are short term. Jo youth osetiyo matek mosomo. Wabed ni wan gi jo youth Homa Bay County mosomo careers mopogore opogore. An kachako gi an nasomo tij puonj. I graduated 2024. Kana graduate 2024 to nachako gi tij BOM Homa Bay County, a school Homa Bay County. Homa Bay County kanyo an gi TSC number kenda timo degree nichula 7,000. Samichuli 7,000 ni ot midake en 3,000. You have also your other needs which you need to cater for. Koro mago like the jobs ma are there, they can't help a youth. Kwang'iyo ja youth motimo medicine, isomo for 6 years, kasto kise somo tinyisi ni kazi tu. Ati koro kasetimo medicine for 6 years, koro yena dhi timo mjengo. Then why were we studying? Why can't everybody be devolved to go and do mjengo ka mjengo eminyalo miji? Nitire jok motimo nursing. Nursing sani waneno ka nurses strike. Why are they striking? Devolution betiyo. Wan gi ECD sani koka county government ma Homa Bay nokelo gimoro miluongo ni ondoa kaunda. 13 years ma devolution onge gimosebedo katimore ECD ka. Matine ni pesa mane owinjo bed ni timo tije mag ECD gi for these 13 years before Governor Wanga came in gisebedo ga ka gitimango. Matine ni nitiere gik maricho ma devolution ni osetimo. Kasto nitiere gimoro ma bende nada wacho devolution osekelo gimiluongo ni public participation. But public participation ni tinde itime mana ni for formality. Iyudo ka jok miluongo e public participation gin mana jok moko ma pile. Some are not receiving invites. Giluongo mana jok maka giluonge public participation to this iro gik magidwa pitishago. So mimi 70% devolution is not working but it is good. Makege kanyo wacho ni 70% devolution is not